Wach masani otuch kuom joma pod neno ni kamoro Mbadi onego med ni duoko wiye chien moloyo kaka oseduoko wiye. Ogole jakom mar party. Takonogi ni bedona jakom mar party ok bi medo chiemo e wi mesa mara. And bedo ni ok abedo jakom mar party, ng'ama chielo nyalo kawe. Party mar ODM en party maduong' ma ok an ema dang' abet obadho kata ohinga matamo ODM dhi nyime. Kabedo na jakom miyo party koro bed gi bedo gi yungni kata bedo ni koro an jakom miyo gik moko ok donj maber. The best thing manyalo timo en weyo ne ng'ama chielo mondo bende oriemb komno nikech wadwaro ODM en chama mosekonyo jo Kenya kuom ndalo mang'eny ahinya. Kendo tich mane watiyo e ODM kigo mbaka kata gi jo party mamoko ibiro nyisi ni party mar ODM ni gomba gomba gigomba gomba the way ma ODM ne obedo go managed. So gigo ok adwa ketho nikech asiko e komno. Ok adwa kwamilia e komno. Adwa ni mondo awe thuolo mondo ng'ama chielo.